me clarify something. Just point. Ineno, security ma osido explain. Opogori ki security ma Linus wacho. Security, let me tell you. No. I'll be honest. Yes. Gima timbre nyiko Ramogi. Wabeduru so factual. Kendo wabeduru so straightforward gi jodalawa. Jodalawa seche manitiere yiero. Police near under authority mar IEBC. That's correct. Iwinjo. Egimomiyo ka ndalo moko ne giwacho ni Dr. Fred Matiang'i ne en minister otamore deliver results to His Excellency the late Raila Amolo Odinga. To wapenjore ni IEBC bedo in control kendo police ok nyal bedo governed gi minister. Sechego mogik Sharon. Mogik awacho niya jodalawa kuang'iyo Vision 2030 kwadwa ni mondo walos Kenya ne nyithindwa nikech an pod awuoyi matin. Okagomb ni mondo nyithinda odage Kenya manigi vision mar Kennedy ni. Mano is not what the Kenya we want. Kata kamano ne korom gajongo dichi makawuono jatend piny Kenya bro bedo katibu limbe mare he county ma Kisii kama bro bedo koyange e tielo aparo ni mar adek mano mar chenro mar nyote madani watiek godo limbe ma jatend piny e county ma Kisii nikech kodonge thor wach achiel ok wabitieko chenro ndek. Ma thor wach ni maduong' Sharon mar nyota to dhi mbele. Jowa